Kawadhi nyime e thuolo nieri e weche manyien mag Migago. Ramogi watimo mos kuom ng'ikruok manitiere, kata kamano wadhi nyime. Piny owacho ojiw mondo omed omenda miketo ne migao mar somo mar siro somo ma piny kod kuonde tiegruok mamalo kaluwore kod medruok mar nengo ngima pacho ka momedo nengo mar somo. Jaod bura ma Juja George Koimburi owacho ni en gima lit sani ni somo ok yot ahinya to ne jomochan kaluwore gi nengo ngima momiyo dak e pacho ka koro tek. Koimburi bende nowacho ni thoth sikunde ok nyal dhi nyime gi chenro gi e yo makare ka koro jonyuol idwaro mondo omed omenda ma gichulo ka gimedo ni ng'iewo koda gik moting'o buge, lewni, wuoche kod gik mamoko ma bende nengo gi oidho. Koimburi mane loso e kinde nyasi mar sidho jopuonjre ka tiegruok majiwo lwedo mar Georgia's Technical Training Institute okwayo piny owacho mondo obi omed omenda michiwo ne migao mar somo e budget mabalang'. Hatutaingilia madawa, hatutaingilia wizi, tumepata skills na tutasimama nazo na tuendeleze Juja pamoja. Kwa hivyo serikali ningeomba itie bidii zaidi kufund all the representatives walichaguliwa na wananchi. Tuliwachagua ndio watoto wetu wasome. Tuliwachagua ndio tuwe na mabarabara. Na the best life can only key is only education. Tuelimishe vijana, tuelimishe wasichana. Higher education inahitajika, tujenge technical institutes. Ningeomba serikali yetu kuna miswada ambayo tumeweza kuyapeleka pale bungeni waweze kutuongezea pesa ambazo ni za elimu, sababu unapata masomo yamekuwa ya bei ya juu sana sana ukiangalia masomo ya university. Unapata mzazi hawezi kusomesha mtoto wake amalize, sababu wakati mwingine unapata elimu imekuwa changamoto. Kwa hivyo ningeomba serikali yetu ya William Samoei Arap Ruto mkubali huu mswada ukipita pale bungeni, tuongezewe pesa ambazo ni za universities. Jatend migao mateko Davis Chirichiro dadhoge